koda weche ma bende wamulo kawuono gokinyi. Mopogore kod mano, eni telo mar duond bura mar UDA gikone koro omiyo thuolo apisa madito ma orito migepe mag sirikal ni gin bende ratiro gin go mar dhi laro kombe ma opogore ne yiero mar kor gwenge mar duond bura mar UDA. Ma en gima oganda jo Kenya bende pod dhi nyime kod golo paro mopogore. Sini aje Ibonyo, isebedo kilo kaka siasa mar piny Kenya ringo. CEOs, chairman mag state corporations and parastatals, chikoro dhi yienegi mar UDA. Ne onyalo dhi e pap, kido bedo jakom mar party county, to yiene, kido bedo jagoro, o yiene. Ma dhi keto wanade, to bende olure kod dwaro maber mar public service. Hapa ni oken CEOs and chairman. Both. Giduto. Nikech ingeni CEO mar parastatals, ng'enye gi gen ibedo hired competitive. So gini en mna chairman. Ti chairman gi ema ng'eny gin appointees mag jatend piny Kenya. To gin appointees mag jotend migepe. Chalo jo siasa gidi. Gin jo siasa ng'eny gi. CEOs ok nyal bedo nikech kaki yiero gi. Nikech ing'eni mani chalo ng'ama wacho ni CEO mar Kenya Power. Nyalo dhi bedo jagoro mar UDA. Sigowet constituency. Kata koro ni CEO mar Kenya Airports Authority. Dhi bedo chairperson mar ODM ma Ugenya constituency. Mano Public Service Act okuyi. But chairman gi nikech gin state appointees. Gin jogo ma jatend piny yiero for a period of time. Ting'e ni gimomiyo gin UDA yienegi mondo gidhi nikech ok gin under Public Service Commission. Yes. Gin Public Service Commission ok timnegi vetting kapok oyier. Gin onge interview. Jikodoyo widi gere mwalimu ang'eno neno anya nene na mchumbi wacho ni tinde en celebrity. Oko picha ahinya na mchumbi. Ang'eno neno wana mchumbi kuma intie. So ng'ato ka mwalimu onge interview modhiye. Ning'iyo kalatese mage. Ni to somo nyaka kanye mondo ayiere. Gin ikoni they serve at the pleasure of the president or the appointing authority. Manyalo bedo jatend migawo. To ng'enyne positions ki gin ga mag mar duoko lwedo ne jatend piny. Jogo manotiyo matek e campaign. Emo mineno kana thegra kodu kane William Ruto kao kom mar Kenya. To nogolo ji Uhuru Kenyatta yiero. Karibu te. To no wacho no timo marach. Napogora kodu takoni oyo. Onge rach motimo. Nikech state corporations chairman or chairpersons go serve at the pleasure of the president. So jatend piny maneno ni to Victor ni no chung koda maber ndalo manawago lweny. Amiye Victor gimoro. Oywe. Obedie mos. Ka inyalo miye tenda kanyo to miye. Konyalo yudo trip odhi Japan, omiye padiem, oduoko godo teko ne gi pesa ne manotimo ang'o manotiyogo. So an ok ane rach moro amora. Nikech management mar state corporation itimo gi the executive mar state corporation. Manitie tie CEO to gi directors levels mage. Chairman gi gin mna bedo, and you see chairman gi SRC no prescribe the number of meetings maginyalo bedo godo in a year. Yes. Nikech kinde machon cha, nikech gino gionge msara magichamo. Allowances emiti mango emimiyogi. Ni yudo ka koro chairman uketo ni bura nitie pile. Mondo yud allowance. Kachopo end month to chairman chamo msara mang'eny moingo kata jok matimo ang'o matiyo mabiro office pile. Koro SRC nokoni oyo. Un edwe kubedo gi buche mang'eny tang'wena. Nikech unung'iyo mna reports to guide. Ung'iyo mna reports to guide. Day to day running. Mar gini en ang'owa. En CEO gilange. Kama makosa dibedie e wachni. En ni inyalo yudo ka koro chairperson ubedo chairman mar UDA kata mna mar ODM constituency kata mna mar region kalure gi structure mar political party. To parastatal motelieni bede gi maendeleo mang'eny kaka koro mar KOP, mar tudo stima, mar timango onyalo nindo nyakonchiel. Mano kende makosa.
to nigi bedo jogo manigi leme ofise mag siasa gi to anto kane makosa nikech katiba bende chapter 4 mar katiba omiyo gi ratiro mar bedo jakanyo maduong' mar duond bura gino kotamgi ineno to running mag state corporations gi most of them sani kawacho ni VOJ nitiere various levels matimo checks and balances koro katamna influence mar chairman ni oklicha ahinya nikech CEO nyalo koni ene board secretary to koni gini watimo to adhi officer attorney general to miyowa opinion ne to adhi ka state corporation advisory board to miyowa opinion ne so gin gibo chung to kata parliament bende timo na gi ang'owa oversight nikech ibro yudo ka ng'enye gi parliamentary accounts committee kata public accounts public investments accounts masani chairman gi hapa ni Mbadi bende ng'iyo gi king'iyo kata NHIF sani shida mang'eny mar NHIF masani committee no timo en ni nitiere decisions mane gi make mane richo emomiyo ka in CEO matiyo maber ting'iyo gik matimore ne jowete nigo okibiyie mondo board ni ang'awa o influence negatively so gibeda beda chairman gibeda secretary gibeda whatever party magidwaro oyienegi nikech gin ng'ama ndiko gi to golo gi en ang'owa jatend piny to structure wa mar telo mar Kenya ka bende en mana siasa obed kata ni en ng'ato moro grani koro ni en ng'ato mane dwa chung ndalo moko ni Abdul Badida emane wa mikom obende do timo the same obed kata ni koro jo Azimio gi emano yudo kom de gitimo the same emomiyo aneno mna ni gima UDA temo moyiene jogi mondo chung ena inconsistent with our desires and aspirations as a people. Kisungu mang'eny no wacho no otimo dhano siepa ng'owa chunye gitimo mna gima ng'ata do timo do beda ng'owa do bed president erokamano Governor gini makegi wuoronde nikech en gima oneno ka gima wenda ahinya pa siasa mar piny Kenya. Koso governor nitie komidwa chunge to to koro dhi chung kodi. Ing'ene kaka JB lero gini omiyo kuom dakika moko wiye owil mawe ni to koso an Amerika. Nikech JB lero gimonego bedni timore. JB lero gima katiba wacho. Olero gima chik wacho, olero gima pinje moluoro chik. JB lere ka gima chien kacha ok wawuo kuom budgeted corruption. JB lero gima itere gima waluongo ni the letter mar constitution kako ondike makako nego beno bedo mana ni kaka gik moko timore e pao siasa kaka gitimore kakoro gibiro e chik matayo jogi dinyocha ne waluwo gik moko kaka gik moko nego beno timore pachoka de koro waonge gi gik mang'eny achiel kuom gik mamiyo UDA ne koro yie mondo jogi ochung mana kaka iwinji wache ni dhano siep chunye en weche mag siasa. Tiende ni thoth jok mantiere chairman gi nigi miluma mar donjo moko e od bura mar the elective seats 2027. To gineno ni yo maginyalo ngirore godo kata maginyalo mako godo ground en kuom telo ne branches mag UDA gi kochako e county level nyaka national level. Ni mae mabiro miyo gi influence mar dhi ang'o mar dhi laro kombe magidwaro gi mak mana ni gima nitiere ka en nikech wan dhano wanyalo biro bedo gi gima waluongo ni abuse of public resources nikech moko kuom chairman gi nitiere man gi geche mag piny owacho koda gin godo ni ginwang'o e tok chik kata gin godo tibiro neno ka chairman gi moko ringo gi geche mag GK to samo dhi timo campaign mare mar UDA ni moko nyaka gi bodyguard en tiere gi advantage e wi ng'at machielo samoro gari ni fuel kata mafuta mantiere gari ni mobiro dhi godo e campaign mare ni odhi godo en mafuta moket gi piny owacho
ntiere man gi geche ok wanyal luongo gi ka to waneno gi geche kata kiringe town ka miyo ole mafuta gi piny owacho koro mae ema miyo nekech jogi gina dhano mokwongo en ratiro margi chik ok otamogi mondo mi kik gichung' e weche mag UDA to bende king'iyo thoth chairman gi Victor tibiro yudo ka gin e kategori mar ji ariyo kategori mokwongo gin jok ma inyalo luongi josiasa wacho ni ne gin political losers jok ma samoro nchap gi ok odhi maber e siasa e yiero mokalo gin jok ma samoro bende mar ariyo joma ne ndhadhu gi ne tho kiwuoyo kuom ng'ato kaka koro juma mokalo cha ne waneno former ODM chairman Ayiecho Lweny e kaunti ma Kisumu samoro ape nyalo bedo maber inyalo many kamoro bol ne mbele ka koro iyudo ka en ng'at mancha ne ma e tho koro kochako duogo oyudo kuom ranyisi ko odhi oyudo kom chani koro telo ne UDA tidhero ka mae koro duogo iwinja political lifeline imiye political lifeline gi kizungu kaka iwacheni koro miyo jogi gin gi interest margi giwegi to gimbe gin dhano ging'iyo 2027 to yot mondo mi yieri kuom ranyisi yot mondo mi mwalimu Odoyo Widi dhi chung' kata komanyo governorship pok owachona en osiepa komoro amora mobiro dhi yudo yot mondo mi oyudi kane en gi lemo moro ka UDA ka kuom ranyisi yot mondo yudi ka en gi lemo moro UDA ka tiende ni dhi miye competitive advantage ma en godo moloyo ka nitie ng'ama otelo ne ma nyaka okwongo report ire nikech ing'eyo ni party gi gin gi structures gi koro onego bed ni yot ne ng'at ma manyo madhi telo ne ward ka UDA kacha already tiende achiel ni nikech ng'ama dwa compete kode to ka ji dhi mkutano mag party gi to en yemo telo kucho mak mana ni kama gini bedo godo mar ariyo ni ikawo gi tang' to gido ka mbi ma gin godo ginyanyasa godo jo UDA giwegi ma bende ni e bwogi ka nikech koro en gi undue advantage mar ariyo iyudo ka samoro ginyalo tiyo gi lembgi gi bende marach nikech ibiro ng'eyo ni chairman ni adir mantiere ni kata ka en e gweng' kanyo to OCS ne nitiere tibiro yudo ka nitiere kaka idewe molora ahiya nikech kata kogocho ne OCS ni wabiro to already ng'ani nigi security moko kuomgi already en gi gach piny owacho ineno ka nitiere kaka gichalo joma wuotho ko oyala mago agoro oyala bang' kosedum to ko oyalo se gik malo ka to nitiere kaka oyala luorore ogolap oyala golap ino kaka wuono chiamende giting'ore gidhi kanyi gidhi kamoro gi Nyeri kiny gichak gidhi kamachielo ino ka giwuotho e team ka team kamano tiene gin gi due advantage mara mogik nitiere kaka gin assets ne UDA ne duond bura mar UDA emomiyo ni imanyo ng'at machalo Kiraitu Murungi kacha cha omany kamoro bolne ichak imanyo ng'at machielo ma samoro nchane ok odhine maber tino ka pod en gi ndhadhu imanyo kaka inyalo chiere imanyo kamoro ibolone ichak imanyo ng'at moro bende mantiere kanyo ma samoro ne nomination ohinyo komachielo samoro ilo ka koni ginene ichak ikete koni tiende ni siasa mana kaka nwawuoye kwano mar medo koro jogi kidhi miyo gi political lifeline to tiende ni nitiere kuonde ma gimakoni koro ka gidhi mondo gichung' e yiero mag UDA gin gi weche ariyo one gidwaro mondo mi giteg UDA kuonde ma giniegi ka gitiyo gi lemo ma gin go to mar ariyo en ni gin bende gitegre giwegi maka yiero mar 2027 biro to giyud ka nitiere kaka giseloso ground matini thothgi nyalo biro dwaro chung' kombe mamoko mag yiero gi duond bura mar UDA e gwenge kuonde ma giaye Mia paro jakom mar Kenya Airports Authority no manyo kom mar governor ma Uasin Gishu ting'e ni ng'ato ka koro miwacho no pod en gi mbi e weche mag party to jatend piny bende ng'ate koro ok nyalo yawe ni en Kenya Airports kanyo imanyo ne lemo ma bende kodok e county onyalo fuoro to winji so gina siasa to kendo Fredo pimo maber ni jogi sama gine gweng VOJ ka jogi odonje gweng tideogi sirkal odonje gweng tideogi mineno ka chief pupni to assistant chief pupni nikech gine laini mar sirkal so nyaka deogi so gima nawacho en ni EACC bende nyaka beda kicha mondo wang'e ni ka in chairman
kata koro mar Kenya Ports Authority to in idwa dhi laro kom office UDA makata ma Kisumu Central to sisi nyaka beda kicha ni sami dhi ni kori dhi laro kom no idwa dhi campaign to mtoka miringo godo wang'e ni dereva no en dereba mondik gi Kenya Airports Authority koso en dereba mamari maine mindiko ni sama iwuok ni dwa dhi go piny to mtoka miringo no mafuta miringo godo no en mafuta ma taxpayers jochoko osuru emomi koso in gi mwandu ni moro kamoro mifuel godo mtoka no so sisi bende nyaka beda kicha nikech kokotimore kamano to abro yudo ka chairman gi ka kweth makoro Fred wacho masani gi loso maneno asenono gi ka gibiro Migori gitwak gi jopiny Homa Bay gitwak gi jopiny Murang'a ka bende alona neno gie so ibro yudo ka sama gidhi kamano nikech adira makende ni gin jogo matiyo e lo jatand piny nyaka gipange wach agenda mar maendeleo ma jatand piny to sama gilaro kombe mag party gi to gitiyo gi pes japiny kata chiel sisi bende koro niga ng'owa ni gitiyo gibedi ni gina kicha ma ging'eyo ni chairman gi tete madwaro kombe gi gin jomage to driver ma kambi omieto en ma to konene gi driver mar kambi e campaign ni koro lonyo kode mar chairman en odhi laro kom kaka jachung' mar UDA to nyaka penji gi penjo an gi luoro moro Victor achiel kende ma penjora ing'eni ei parastatus magitelo negigi kata bad piny owacho bad migepegi ok jite man kuno ma jo UDA ntiere samoro managers matiyo kuondego ma oko align gi UDA to dhano ntiere gimiluongo ga ni temptation ma samoro ka ng'ato en chairman mar parastatal no to wiye wil ni jite man kanyo gin jo UDA ma samoro kono wacho ni kombe makama mawuok e kambika te wuok mondo dhi ang'o e meeting mar UDA kata tens gi wuogi to nyalo dwaro mondo miyo tigi influence ma en godo mbi ma en godo no mondo kata mana geche kambi konyiso CEO ni geche gi wuoge dwa no ting joga oter na ji e mkutano makama makitamo rito samoro in ma ok subscribes gi ideals gi ideologies mag UDA gi inyalo yudo ka jok makamagi isando e tich kata tije kuonde ma gintiere ma bende donjo gi ndiko mar ji e tich chani e chairman gi gin gi influence masa moro yudo ka koro kata kaka KRA olando tije gi ti ingikoni gidwani mondo mi samoro kuom ranyisi ni jok mendiko kuonde gi iwero ga thum ng'a masa moro ng'at mano qualify maber to ma ok ochuno nikech katibu yiene mondo bed e duond bura machielo kati bed maonge mokin japati kaka an kama to samoro ibichuni ni nyaka be ni nyalo go thum UDA eka mondo mi inwang' tijni kata eka mondo mi ibed kama chielo koro nekech gin dhano influence no iro ka ene lai matin kabisa ene lai matin ma aparo ni balancing kanye kama koro JB ne wacho ni EACC nyaka bedi to EACC cha bedi wang'e ni ena EACC otek jo kama otek nikech kata mana projects ma listed corporations and parastatals timo ng'ato samoro bedo chairman mar county kaka mar UDA no to nyalo wacho ni ngel na gi angela e sub county sabiro ge mondo lweta onenre mano timore to bende mido ka EACC bende lomoko no wuok tumosuo gi jood bura makoloso project to bao pichane okete nyinge moko ne gini mano ok pesa ni mano pes jopiny so we keto ni project ni was initiated commissioned and launched by Victor Tieno Makajwa MP Rangwe 2032 nikech mano pes jopiny mano ok pesi ni konyo sikul nyiewo bas tindiko kanyo ni donated both under patronage of Frederick Ogweno MP Kabondo 2032 anaselando koro jopiny otigi wi gino ok ber gino ok ber gima onego time en ni indiko mi CDF funded financial
maka to kiket kanyo nyingi nikech samora wuotho ga ahinya to boma ma Kisumu Central to aneno ka nitie signage mang'eny ma jaod bura moro mano osewuok wapenjora to ng'ane en jok manobiro bang'e gi nokotiyo koso notimo odhianjo gi kamoro amora ma nyinge nitiere area ma Tomboya ka kiwuothe gi Muyika to nyinge ni kamoro amora so mago konego beni timore to japinje monego beni challenge ki erokamano sanity kata ler moro nyaka bedie nyakwaro Mgajwang' mondo neko manitiere nikech be isedhiga bang' golo pesa ni luchi tigone ng'ama tela pesa mokinya golo ATM ni dada erokamano kuom miya pesa na nikech magi nusuru mag jopiny ikaw tiwuok mano pesa ni nyakwaro Mgajwang' ripod no nonyogol kod kambi mar Infotrack